Wabutieko wachne chieng' Jumapil. Koro ka ng'iyo season ni mokwongo nitie jok ma nyaka gone yiero kamano. Mokwongo en ofis mar Gor Mahia. Ofis mar Gor Mahia kotelne gi Senior Counsel Ambrose Rachier. Gitemo ndi kendo gitiyo matek ndi higani. Ne gin focused. Iwacho ni ne gin gi the eye on the ball. On the ball. Kata ka nitie intrigues moko mang'eny oko ka to gin focus ni wan lige ma nyaka ne watim ang'owa ne wawin. Kendo gitiyo matek kabisa under a lot of pressure. Ing'eyo ni club Gor Mahia ka nitie pressure ma nikech Gor ng'iyo gi loyo. Gor ng'iyo gi loyo ka gidhi papo gi loyo maka makolow. Nitie a lot of pressure. Tanyalo wacho ni apani nikech experience mar chairman Rachier. A cool and collected chairman. Kata under pressure, and very cool and collected, don't come to pressure. Mano namba achiel agono ofis mar Gor erokamano kendo gitiyo maber kanyakla magimiyo wawin league. Mar ariyo adwa go erokamano ni fans mag Gor Mahia. Fans mag Gor Mahia kata bed mana ni nitie mpira momne Gor lose kata Gor draw. Tiyudo ka ok gi lose hope. Iyudo ka kendo mpira mabiro giduogo mana e pap. Ka nitie mpira mwalus kendo gichako gitimo ang'owa giduogo mana e pap kar rombgi mana kaka mpira mokalo cha. Kendo tim moro kendo maber ma fans wa o exhibit higani en wach mar ni tim moro mar njore nyocha onge. Ikoni tinde gin gi kwe mang'eny. Gi kwe mang'eny. Kata bed mano ne Gor olo mpira moro nitie ma Gor olo to giwuok mos kendo gidhi kanye? Gidhi dala. Ok gitimo timo marach kata ni huligalism nikech huligalism no osebet ka ketho nying club ok Gor Mahia kende to kata mana clubs mamoko miyo sponsors ringo. Koro kanyo kendo adwa goyo erokamano kabisa ni fans mag Gor Mahia. Mar adek jotugo. Anyalo wacho ni nyocha wan gi machua team. Nikech iyudo ni ne wagocho under a lot of pressure. Nikech demands mag fans ni mpira nyaka lo. To samoro iyudo ni mpira chakre to wan piny kata gol achiel. Ure kuonglo. Kuonglo. Kamano bulchum matin. Team kendo nyaka otim ang'owa dhi recover. Kamano. Kanyo adwa goyo ni players duto tetete erokamano kabisa nikech giting'o nyingwa ang'owa nyingwa malo kendo kaka ne gichiko wachak higa ni nyaka gimiwa kikombe. Gimiyowa kikombe ang'owa adier. Kamano. Then mar ang'wen adwa goyo erokamano kendo ni jokwaya mag Gor Mahia. Team kwaya. Gisebedo ka giringo gi Gor kamoro amora ma Gor goche. Igeni ng'at ma ose wuotho Gor ahinya. Yes. Bul pek. Yes. Buliot ka ji dhi. To opek ka ji duogo kapono lo Gor Mahia. Yes. Team kwaya ni kaka kiloso kuome nikech en gima en yocho ni chuny Gor Mahia moko ni jo Russia. Gin gibed ga kanya ha go bul kiloso kuomgi. Mijingo mar gitiyo matek. Kendo gin ema gisebedo ka gitimo ang'owa gijiwo team. To kendo giwer makata mana piny. To giwer kabisa mamiyo ang'owa mamiyo wajingo. Kendo nyithindo gi osebet kadhi kamoro amora. Obed ni Gor gocho Nairobi ka, obed ni Gor gocho oko kata mana piche matek machalo mwago Kisii, mwagoyo Mumias, kata mana mwagoyo Mombasa, kata mana mwagoyo Murang'a. Kendo gitimo ang'owa gijitokeza kendo gidhi. Kendo gitiyo matek kabisa. Koro mano kendo adwa timo mondo atim ang'owa agoni gi erokamano. Mar ang'wen technical bench. Nyocha wan gi technical bench ma o exhibit teamwork kabisa kendo tiyo kanyakla kabisa. Ok ine ka seche moko chien kacha kaka higa mokalo anyalo wacho ni gima nomiyo ne wa lose league ne onge winjruok maber technical bench. Kendo yuag no wuok nyaka kuom fans, wuok kuom jarabi wacho ni adakwa ne ka wago kito pira maber. Technical bench manyocha wan godo ne en united kabisa. Kendo ne ging'e gima gitimo, kendo ne ging'e kaka gipango mpira, kendo ne ging'e kaka gipango team. Koro mano be adwa ni mondo agoni gi erokamano kendo gitiyo matek kabisa under a lot of pressure